So VOJ ochopo sama koro sirikal to giweg sikunde giwegi to gi jopuonj marito sikunde mag boarding kuonde minindegi owe tiyo gi sikunde gi kaka chala ng'owa jela. Sikul ok en jela. Mar ariyo, weche mag emergency fire drill. Ripode nitie mang'eny VOJ ma recommend ni gigi nyaka tim. Gigi nyaka koro jonyuol demand ni be put in practice. Kiko bedo wacha ni ene report. To kende bro yudo ka ng'eny sikunde ge kidhi ti bro yudo ka nitiere gik mondiki kidonje office principal kata head teacher. To ndiki gigi kaka onego bene timore. Lakini girumo kanyo nyithindo manie class gi, jopuonje manie staff room to kata workers matie sikunno kia. So nyaka wadoge basics ge. Nikech abed ni gigi puonjo ma nyithindo ng'eyo to kapar ni dewa wito nyithindo mang'eny kaka wasewito e Ndarash. To bende wacho ni kwanano nyalo medore. Nikech moko kaponi nyaka kawuono ijanyuol to pok ing'eyo kuma nyathini nitie.